bei. Ramogi kana nyisi ni wan kod mathoth koting'o ng'e gwenge wa kawuok Homa Bay koro adang'e to gweng' ma Manyatta manitiere Kisumu nochakore nade mane sigana ma iko ni kawuono ng'e gwenge wa Ramogi chenro mar ng'e gwenge wa kawuono marango nonro mar gweng' ma Manyatta mayudore e boma ma Kisumu. Manyatta en nying ma ji ong'eyo to bende isepenjori ni nochakore nade. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar kamano. Ramogi en tich ariyo manyien kendo arwakni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla wa pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma wakelo ni e gweng' miluongo ni Manyatta. Mokwongo, we wawinj anena ni jodak makae to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar gweng'ni kata kar dak miluongo ni Manyatta. Nawinjo kuom jodongo ni owetewa ma Masai mano a Tanzania nobiro mochungo utegi moko matindo mag Lunka. Omiyo ka wasunge nobiro to nochako kani Manyatta nikech Manyatta is associated gi Masais. Musungu ka nobiro e piny Jarateng to ne gikwongo Nairobi, ma Nairobi en piny Masai. Koro ne gin kamoro mo Jarateng odake iluongo ni Manyatta. To e Manyatta ka wan gi Magadi. Kane gibiro ka kane wabiro ka wapenjo nang'o miyo Manyatta ni nitie nyaka kama iluongo ni Magadi. To nonyiswa ni Magadi ka en kama ne ichoko gaji kitero mondo odhi okunya ng'owa shoda ash. Ramogi, to kwinjo paro mopogore kaka jogweng' lieko ewi kaka ging'eyo nonro mar Manyatta. We koro wawinj anena adieri kuma nitie kuom jaduong' mane nitie kanochakore. Kane bungu mane otoche mane odake. Jaluo ne ok nyal dak ka to nam ni kacha. Ne wadake dho nam. Nikech jaluo ne en gik moko ariyo. Noja pith, to noja luo. Winjo momiyo wanyeng ni luo. Waju luo. Ng'e luo. Neo. Jonaw rech. Joluo ne luo e aora nalo. Ok ne walu aora nalo kaka jomoko wacho. You are followers of the river Nile. No. You are fishermen on the river Nile. Koro, mae biro jo game ka. To mae biro jo sakwa. To mae biro jo Ugenya. To thoth jok mano biro gi ne gin jo game. Koro kane gibiro gin ema ne gitieko bungu mane ni Manyatta ka. Osao kwar mare go cholo wadgi ne jo biro dak kodwa machiegni ka. Kaeto wedegi to gosiepegi mamoko bende noluwo bang'gi koro taon dongo magi dhudi mogero Manyatta. Apa duto ung'eyo ni Manyatta en dho Masai. Manyatta biro gi msungu. Kanodonjo Masai ni to yudo ka Masai luongo miechgi go ni Manyatta. Kaeto noluongo chiegni ni miye duto mag jorotenge e Kenya kani Manyatta. Kidhi Embu idhi yudo Manyatta. Kidhi Nyeri idhi yudo kata Manyatta Primary School. Kidhi Nyandarua idhi yude. Ramogi, bang' winjo nonro mar gweng' ma Manyatta. We wang'eyo ni to Manyatta ni umbe landore kod ang'owa. Dobed ni nikech konde mang'eny mayudore ei Manyatta kaendi kaka wayudo ni wan gi Kona Mbaya, Kona Maji, Kona Mbuta, Kona Lejo, Colbox, Sije to kod Manyatta Gonda. We wawinj anena. Manyatta ne wan gi jok maricho. Ne wan gi nyithindo mwang'eyo masani giongi. Kendo godiochieng' ne gitiyo ji marach. Makok chief mancho ritani to nyithindo go domiyo dak Manyatta bedo matek. Kona Mbaya mana kaka isewinje no humbe ne norach. Accident ne timore kendo nyithindo go ne mecho godiochieng'. Ma ok ni nya oro nyathi e duka matin gi pesa. Moduog gi gimiore ot ni kao. Ka waduogo Kona Mbuta to anga wache history matin. Mirech mar Mbuta ni nonyiswa ni msungu nokele na mlolwe ka early 60s. To joluo nok cham Mbuta. Koro kawa yudo development mar World Bank mopanwa ndeche gi moket lam. To joma ne mako Mbuta town wa Indi ne biro to wito gi Kona Mbuta. Koro wan wadhi neno gi ka wadongo rech madongo moinga kaka borni to nok wachamgi.
to owete ariyo moko ne ni kona mbuta kanyo iluongo no Owino Gonyango. Gin mane gichako introduce mbuta, kona mbuta. Ma kanyo nobedo chiro maduong' mar mbuta. Manyaka sani e nying maduong' man kanyo. Kona lejo to be mana kaka iwinjo jokanea miwinjo kiluongo ni jokamakowa, mago jokanea. Ne giuso nondeto kanisa mar lejo, mokete kanisa mar kona lejo no. Mane nying maduong' modong' kacha manyaka kawuono iluongo nang'o? Kona lejo. Gima fani gi Manyatta ne. En jomodhier kabisa mogik e yude ng'e udi mane tokagi. Iyudo ka nitiere udi ma jomodhier kabisa. King'iyo mbele ka inang'o gorofa jomomew kabisa be nie iye ka. To ji ariyogi odak gi kwe maonge ng'ata ng'ata ma otuomre gi wadgi. Ni an eri kaka ng'amodhier anyadak gi ng'amomew. So humbo Manyatta landre gi kwe. Manyatta is associated for both two things. One, bad and good. Bad ni endi jomoko paro ni iye ka ni kama oting'o joma richo, but kidonje iye ka tiyudo ka kidak ka tiyudo ka jomwandu odak ka, jogo ma bende nitiere gi nweng'o man piny bende odak e iye ka. Manyatta wa kandi bende ong'ere gi siasa matek kabisa, nikech ka oting'o jo siasa ka siasa gore matek kabisa, omiyo ji duto ong'eyo ni Manyatta wa ka gi general name Kondele ka endi oting'o siasa matek ahinya to ok en kamano. Ramogi, bang' winjo humb Manyatta kaka landore, ere dongruoge ma kar dag osenyuolo nyaka nochakre. Gisani taneno ka gima ober, nikech kata kane wachako somo Manyatta ka, an nasomo Magadi. Magadi ne nitie streams 4. Kidhi Manyatta be kamano. Te kore no, emoduogo opogo, okaw Magadi, opogo Benjo. Okaw Manyatta, opogo Sawo. Ndele gini kano at least ne dongruok obet ma skunde moko bi ma nyithindo duogo bet koro ma koro kobedo congested e skul ahinya. E sama ne wantie babu nitie gi duka Manyatta. To en kaka niluonge ni Manyatta, no masani tindi luonge ni Manyatta chiro. Onge ne tie ga tieng' moro matin ma ne ji gi skuma moko matin. Sani kidhi tiyudo ka chiro no ger. Chien kacha ne waoneko. Sani man gi yo. Chien kacha before 2012 ne wonge kata pi. Pi ne en gima ne mine wachandore ji ne chandore. Sani wan gi pi 24/7. Mago te gin dongruok. To kata obedo ni jogweng' kwano dongruok achiel ariyo adek, rem mane ma gin go ma gigombo ni kotimnegi to gweng'ni nyalo medo dongore kaka owinjore. Rem ma wan go, one, waonge gi function e hospital. Tuwajuoko. Number 2, ndara kigero. Ok gernwa ndarane to the standard mo expect. Ne mtoka kaka mochungcha. Be ginyalo gwenyore gi wadgi. Wan gi people living with disability. Ndarane kaka loseni. Ere kaka jakwil lokal. So wadwaro gima okiloso. To ma have the money for it. Gi gimigero no. Iong sirikal lwedo gi gimidwa losno kaber ka giwuoye. Wan gi gik moko ma lines. Mogo ben ka ber, no ben ko ntim moko mano chaka. Paro ko ben ka ber sewer lines. No ben ikelo gi drainages. Ikelo no aye kae. Wan gi chiro moko ma obedo moko ntima poko bedo gazetted. Kaka wan Kondele chiro anyine poko bedo gazetted. Na itiyo kanyo mopogere. No ben koro gibedo gazetted. Mon koro mine wa mauso yudo kuma use. Wang'eyo ni Manyatta iluongo ni Islam. But Manyatta nigi yawuote manoko madongo magine diaspora. Koro kuongo kwayo na mokuonga kwayo jowa man diaspora ni duoguru wager Manyatta. Kech gikone podubu na duogo Manyatta ka. Mana kamano nyaka Ramogi gi thuolo ni endi wachopo e giko mar chendo ni e tielo machielo mar ng'e gwengewa ka bende koro amor nikech an gin wan kod lony e wi nono mar kar dak kata gweng' ma yuto ji ni piny mayudore kaunti ni ma Kisumu ma iluongo ni Manyatta ni. To gima omedo miya mor mokalo en ni Manyatta kare monyuolo Kondele to emonyuolo Migosi to nyuolo nyaka Manyatta bi. Mano gima nakia ahinya to Kondele ni yudore e gweng' ma Manyatta. Ka kamano nyaka Ramogi kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae emomedo kelo nie nono mar gwenge mopogore ka juma manyien bende anaduog kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo. Oriti masani.